Arwakini machiegni nyakora moge jwang' chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. En chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. E sigana ma kawuono wachako gi sigand Erick Odhiambo. Erick Odhiambo timo ohala no midendo kanyo ni printing kod mano mar branding. Gino mosetimo kuom ndalo malach sani. Nochake ka entiere kar tiegruok to sani ochwalo thuolo mag tije ne ojende ginyalo bedo kama gintiere dala kachiel koda ka uchumi mag gweng'gi kama entiere boma ma Siaya. Nochako ohala ni e yo machal nade to en ang'o makete pod otimo ohala e yo machalo kama. Wawinja ne sigande. Koro ani iluonga ni Erick Odhiambo. Ane Siaya County. Kuma iluongo ni opposite prisons kae. To atimo ohala mar branding. Tich matimo ohala na iluongo ni Equaldats. Ng'enyne watimo gik moko kaka loso banners, waloso posters, waloso t-shirts, waloso mugs gi gik moko mang'eny kaka eulogies bende. Mokwongo an gi bachelors in accounting. Lakini luwore gi interest mar ng'ato kuma nitie. Koro kinde manasomo maseno, nan gosiepna moro mane timo ohala matimo gi e sani. Noyudo ka kinde no wadak kode e hostel kumoro achiel. Koro noyudo ka nanyalo manyo tije mag students maseno, to wabiro to watimo kode. Samoro ayudo commissions lakini noonge gi machine kinde go. Koro kinde mane ateko campus, nondika gi migawo machielo. Koro bang'e, time mar corona. Noyudo ka koro natiyo NGO moro kanyo. Noyudo ka funds koro dogo matin. Koro nomanyo ni ang'o manyalo timo apart from employment. Lakini interest mara awuon to ne en mar branding. Weche mag branding gi. Koro namanyo yore machielo, bachako manyo go machine mos. Koro nachako gi loso t-shirts. And then naduoga rango ni Siaya kae, ne onge ng'at matimo gima kamano. Koro nikech natimo somo mar ohala, narango gimiluongo ni market niche. En ang'o ma ji timo ma pod onge Siaya kae. Koro nayudo opportunity mar branding ni, e gima ji pok ochako timo Siaya kae. Koro nachako gi t-shirts pole pole, miyudo matin ni kano, irango machine moro machielo, makoto kata koro sani pod wan gi geno, pok wachopo kuma wadwaro. There are a lot of things ma pod onge Siaya County kae. Okay, mokwongo, individually nyaka ibed gi discipline. And then you have to have the passion. Mae gima idwa timo. You have to have the interest. You have to sell yourself out. Nikech tijwa ma branding ni, ionge gi time itie. Client nyalo biro mi tich sani, we expect to do in 1 hour. Kelo ni kitago tien. But now that idwaro pesa, you have to work extra hard. Seche moko wan wanindo kata kae. Kwa tia overnight. And then secondly, nikech youth, I'm part of the youth. We have to be focused. Again, it's a lot of influences who work because of our ages. Koro mago be you try to limit. Though they are there, but nyaki time limit gibende. Mokwongo, serikal sana gin licenses. Nikech nyaki bed gi license ma county. Nyaki bed ni register for KRA. Masani waneno ka tax be oidho matin, which is affecting us directly. Kabero onego bed ni wan gi agpo. Mawudo opportunities from the youth gi women. And then machielo bende samoro watemo yudo mato is from competitors though. Gitiyo ng'enyne gi people who are influential kech gidwa timo what we are doing now. So they are trying to fight us through jok magin influential. And magi challenges sana mwayudo. Koro mokwongo, records nyaka ket sales mari, nyaka ket expenses, purchases, any extra cost, tega depreciation be machines, gitie maintenance, magik manyaka keep records mari. Nyalo ni yudo tich kata mar siling 5,000. Lakini kuom 5,000 ni, tegi kata 4,800. Koro ini nyalo paro ni yudo ohala mar 5,000, but that is your sales. Sales kae nitie expenses moko machielo. So bookkeeping mane gimo chuno kabisa. Kech you will end up ni itiyo gi pesa, yudo pesa mang'eny koro you feel that is your sale. But in real sense kuom 5,000 ni kata 200 kende. To mano pod you want to pay the staff, you have to maintain the machines and other things. Yeah. Koro bookkeeping tengi mochuno
makta kanyalo mi kuom ranyisi. Kuma kae kidonjo, if you want to make an order, abo mi gi miluongo ni order book, order receipt. Koro order receipt kae bro ng'isa ni en ang'o midwaro, how much have I charged you, how much have you paid for deposit, pesa di ma odong' ma ibro chulo seche mibiro kawo mwandu mari. Koro for bookkeeping nyaka iti gi documentation bende. So you have to keep your documents bende aligned. The importance of social media, sana sana mimi imenisaidia as Inkwald. Ibo yudo ka we do deliveries countrywide. Ko kitim social media, onge kaka ja Nairobi bongi ni timo ohala makamae. Onge kaka ng'at ma chielo mantie mabor bro ng'eyo ni timo ohala makamae. Kata around Siaya, kapo ni okiti gi social media, unless someone passes within the premise, okobi ng'eyo. You know. Koro social media is a must for such businesses. Mar mondo mi a large client base. Ohala gi mwandu mokwongo kibet ni mar mondo ng'ato mi chieng' monge go in be yonge go. Lakini nikech in jo ohala mokwongo, ibro yudo ka kin go ohala, you'll need other people. Koro tendi create employment be ni youth moko machielo. Koro ohala anyalo wacho ni gie sani ber moingo ni rito mar maundu ng'ato ondiki. Yeah. Koro ei mbui inyalo yuda ei Instagram inkwald_arts. Ei Facebook ibo yudo ink space arts limited. Koro kuondege ma yudrae. Alafu namba mar simu to anyalo mi mar office do kech ng'ato nyalo gocho anytime. Mine 07 02 280 222. Nono abirio, nono ariyo, ariyo aboro nono, ariyo ariyo ariyo. Ohala samoro dwa timo nonro ewi kaka nyalo chake kendo taye yo makare ka yudo yuto makare. Mane gimomiyo kawuono wan gi sigand Juliet Nyangweso. Ohala manochako, manoko uso sausage, tong nitiere kar kanyo e kin gik mamoko. Kawuono oyawo stall mare oko mar dalagi kendo oyudo yuto mopogore opogore. En ang'o mamiye pod odhi nyime kod timo ohala machalo kama? Wawinjane sigande. Iluonga ni Juliet Nyangweso. Aja higni 25 to aja dak Siaya kae. To ohala matimo, auso tong, auso fruits kaka apple, grapes, auso sausages gi smoky, bacon, auso nyaka ring'o gi gweno. Gimano miya mijing'o timo ohala ni, mokwongo kapok nachako ohala nabet ga ot. To naneno niya kaka ng'ama miyo onego bed ni an gi yo manyalo yudo pesa na. Koro naneno ni ng'eny gik mauso gi ne yudre e dukni madongo kaka supermarket. Koro naneno niya kanyalo chako ohala ni kian mondo jodak Siaya nyalo yudo gik moko kaka sausages gi fruits ma fresh gi ring'o gi gwen machiegni kodgi kar mondo gilar dhi e dukni madongo dongo. Ng'at manyalo gombo timo gimatimo, gimanyalo nyise niya ohala ni kapok ichake dwaro ni nitie pesa moro miseketo thenge mar chako ohala. Ka an nachake gi pesa 300,000 nikech dwaro ni ichul ot mida use to nego bed ni gi pesa mikelo go mwandu midwa uso go be. An nachako gi pesa no. I ohala mor mar janyiepo ema miyo ohala be dhi mbele. Koro an gimatimo ka janyiepo biro nyiepo, package ne amiyo gi free bags ma giting'e gik moko. Ka ginyiepo aketo negi e kuma giting'e to anyalo dhi to anyiso ng'ato in case ni onyiewo gima okia ni eto gini en chiemo manyien, nikech gik moko ka sausage gi smoky ng'eny ji manie alwora okia gima ber. Ji ne chamo nyoyo, rabuon e chiemo mokinyi. Koro anyalo ng'ise ni gini nyalo kawe, iboke kamae, tichiele kamae, iwang'e mo,
ti ikete gi kama tichame. Koro adhi as far as nyisogi kako onego bed ni giloso chiemo no. Bookkeeping nigi importance mang'eny. Koro seche ma iuso tindiko ni uso mae, pesa ni nagolo katimogo mae, tindiko pesa mano donjo ne rom kama, pesa mano wuok ne rom kama, ber nikech konyi budget ni ka koro adhi kelo mwandu manyien, adhi kelo marom nadi gi kar pesa marom nadi. To bende konyi kikiti gi pesa wea eni kori neno bajo kali nyiewo ang'o. Bookkeeping konyi neno ni by sani an gi pesa di, to gik madwa kelo manyien dwaro pesa di mondo koka med gik moko. Koro bookkeeping ber. Anyalo wacho ni shida makale en ni kaka sani sirkal omedo bei mar sitima. Koro yudo ni ng'eny gik mauso dwaro ni achulo token to atiyo gi stima mondo gibed mang'ich. Ng'ato konyo gi oyud ka gin fresh. Koro yudo ni odiochieng' achiel anyalo tiyo gi stima kar 150. Koro yudo ni e dwe itiyo gi gimoro 4,500, men pesa mang'eny. Koro kar stima kanyo be hinya. Alafu shida moro manyalo kadhe yudo ni gik moko kaka sausage gi smoky en chiemo manyien kuom jok moko. Koro nitie jok ma kiani ni gima nyako ni uso en gi benefit mane e dend dhano. Koro ing'eni nyaka ilerne ni chiemo ni nigi protein, nigi vitamin B12, nigi iron, to konyo ang'o, okonyo del nadi, okonyo remo, o body build. Koro nyaka ilerne gi maber. Ber maseyudo kuom ohala gi mwandu ber, aseyudo ber mang'eny. An kaka ng'ama miyo sani aneno ni an gi mijing'o, asebedo empowered. Koro anyalo empower joma miyo ka ni ok ochuno tu ni ng'ama miyo inibed ot to wuon ot ema kelo konye ot kende. Koro kaka anini atiyo ni miyo joma miyo be ni gigombo ni ambe watie akony part mar ot kaka miyo nitiyo. An ka udwa yuda, an gi Facebook account aluongra ni Juliet Sydney, to be yor mbui mar Facebook no be asebedo ka alando biashara e mbui mar Facebook. Ema be osekonya yudo jonyiepo mabiro nyiepo. Koro Facebook an gi account aluongra ni Juliet Sydney kanyo. Then namba na mar simu en 07 5 8 7 6 9 7 33. Namba na mar simu en 07 5 8 7 6 9 7 33. Mano namba na mar tich minyalo yudago kidwaro oda gimoro kwa e dukana kae. Advice manyalo miyo ng'ato ma obet dala kata ma onge gima timo, anyalo ng'ise ni ohala ber, miyo ng'ato bedo gi arita mar pesa, onyalo ritre gi pesa ne kien. To chako ohala ok dwa pesa mang'eny. Nitie ohala milalo chako kata gi 100, gi 200, gi 1,000, gi 10,000 pesa mopogre. Koro kaka an ng'ama mbeo adhi e skul, nitie gima kos mana somo e college kacha. To sani atimo ohala nikech adwa bedo gi pesa na an awuon. Ok chuno nyaka rit ni atwe chai, ayud office abet mondo ng'ato ochula. Konya nikech ohala ni wuon be inyalo make decisions ni in kendi e ohala no, to pesa ni mari inyalo invest kaka idwaro. Wakauyo machuok nyako Ramogi jwang'i chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ka waduogo wadamenyo ni ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703 254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Mabiro tich abich ni eng'e jothumbe wa. Joso makawili jakabwana ne kilo mina umane. Atugora ge thuma chalunde weseche teka wer. Bende ing'eyo ni Amiso ne ochako gi jangolo marauma Dio Misiani kaka jabenga. Kane pod wane dala wakacha, brother na ne nitie mane gocho gi Dio Misiani miluongo ni Ondiso. Tudri gi Solomon Atito Kafaya, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi eng'e jothumbe wa. Miketo mahere pachi. To kendo ntiere odiochieng' mane en jaherana. To jok mong'eyo tie hera maber aditi ok timga kama. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang e chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En mor mara ni podi kete karka, areno chak chenro nyaka sani. Duso nyako Ramogi Jwang. Inyalo dusri e yore mopogore opogore. Nyedendi nitiere kacha gi jowicho makeup. Moko nyalo bedo kata ka suko wige yore mopogore opogore. Nitiere ohala kotenore kod gigi duto. Mago mag duso kachiel kod mago mag dusruok. Kawuono wada wijo siganda Beatrice Okinda. Beatrice Okinda nochako ohala ni e yo machal nade. Mano mar dusruok kachiel kod kamano mar suko wich. Kawuono Beatrice Okinda e ja ohalawa mar juma. Ani luonga ni Beatrice Okinda, adak Bondo town, atimo ohala mar beauty, hair dressing, then aketo nyaka boutique gi cosmetic e. Koro kana dongo naero ber kabisa. Ma in fact dawa monyuolo mamwa ne luonga ni slim twitch nego. Koro naera gik madhi gi bergo. Koro kana tieko form 4 to nanyiso fadhina nada timo gik ber. To nyisa ni mano course ma ng'ato onego bed ni timo. Koro noyiero na course ma dhi atimo human resource. Lakini nawacho ni chieng' moro achiel nyaka tatim gima chunya dwaro. Ohala ni osegola mabor. Ohala ni kana nachako gi wuotho. Nawuotho gi lewni e office. Sana nadhi e bank, na uso ni ga jewelries, earrings, necklace. Then from kanyo ji chako nyisa ni akoro kelnwa lewni. Koro achako medo gi lewni. Koro amedo koro nochopo point ma koro mzigo na duong' an gi stock. Koro kanya wuotho go. Ka wuok pile to gi pek. Koro acho ni gini koro wamany kama nyabete ma ka ng'ato dwaro tanyise ni yuda kama to biro. Koro mano nomiya manyo space Kisumu Tivoli Center. Stalls mane nitiere along the road. Koro kanye mana usi. Koro achako kanya usa. Kana uso lewni tachako lielo eyebrows. Koro lielo eyebrows ni nanene internet asoma kende. Koro ng'ato kobiro advertise akete social media jimanya alielo ne gi structure kanyo.
Koro customer moro chieng' moro na advise ni to kar keto wa structure ok yaya saloon mondo wabiro to wangen wabiro koro kama ber nikech nene na stall moko mag yiende mani chungo ga opposite Tivoligo. Koro non ka mon madongo ne biro gi geche madongo koro giwuoro ni to kara kae tilielo wakany moko kata lor ne tamoge ne chuna lielo gi ibro sei gari. Koro ema chieng' moro advise ni the team gini fully mondo koro yaw kari iwe lielo ji e structure ka. Koro mane mano kase kano pesa kano adhi amanyo school takuonga yawo saloon kapok adhi school nikech gigi be naneno naero ber koro nadhi loso na koka aneno kaka itimo aneno kaka iloso na wanga koro ayaw tachako tich kapok ayawo saloon kapok adhi school. Koro kanye ma ji ne biro gi terms mopogore ni timnwa threading tawuoro to threading gitango awacho ni koro wadhi school ema dhi penjo school fees tachulo. Koro na awuoyo gi jopuonje magi yiena koro adhi sama yudo thuolo customer kogochona adhi e tija koro achiewo gokinyi tago dasta tabite shop customer kogochona awuok adhi lose then achaka dok school. Kapok ichako ohala bila ni onego itim gimiluongo ni nonro ing'e ane ni kama idwa time be ji ohero gino koro nyaka ikuong itim mano then indik plan ni gini dhi dwaro pesa di kech ok dang' ichake tionge pesa gi gik midhi chako go. Koro nyaka ibed piny mi tim nonro ni kendi ming'e ni gigi dhi dwaro pesa di. Koro nyaka make sure ni in gi pesa no to kama idhi kete be en kama ber ma ok odhi lwar kichake inya endelea. Koro anya advice ng'ato ng'ama ni ohala ni oyaw account mar ohala gi mare owuon. Koro pesa mar ohala ikete account mar ohala, pesa mari iketo e account ni nikech kiriwo gi kamoro achiel tim nya yudo kitiyo gi pesa no mok inyal endelea wandi dhi rumo gi seche. Koro nyaka yaw account ipog gi then book be nyaka ibedgo gik mitimo pile nyaka ibed ni indiko piny nikech gik dhi konyi. Koro samora wach ni kaka botik sama koro ng'adwa dhi omo kendo gik moko nyaka ng'e ni mane modok piny mane ma pod ng'eny nikech kok indiko tang' ne yud ka gima nitie michake medo to mane onge okikelo. Koro nyaka indik piny sami uso mondo ibed gi gigo piny ing'e ni sami dhi uso ikadhe ing'iyo ni mae modok chien ma pod nitie mane ma medo. Koro gima nya advice ni ng'ato kik riwo account ne gi mar ohala oket gi mopogore mano be bro konyi maybe kidwaro loan e bank koro iketo aketa mar ohala no kende then iketo gigo bende ko piny irekod gi bet gi bugi mar sales gi mar purchases. Koro iketo piny irekod gimoro amora madhi mbele mano be dhi konyi ng'e ni kinyozi nane to onge gima miya saloon koni nitie gima miya koro akaw effort nate aket korka koni. Ohala ok yot ji nyang'i to wacho ni ng'ane dhi maber ma wadhi achaka mbo ohala ok yot. Ohala nigi challenges. Challenge mokwongo en employees jomindiko. Mano is the biggest challenge kech ng'amindiko ok dhi ka ohala kaka ikawe in wuon ohala en obiro kanyo no kila ng'ato biro gi intention mopogore. Koro challenge mantie mokwongo en employees, a very big one. Yudo gi tek miyudo be ok ka ohala serious sasa mionge inyalo oro sa asaya. Mano challenge mokwongo. Challenge mar ariyo en kaka wan sana watiyo gi stima. Koro inyalo yudo ka stima lal sate sama tin olal ichako customer ni stima odhi. Koro nyaka imany kaka mano be iyudo kaka isolve. Koro kaka an gi generator koro sasa ma stima odhi tamoko generator. Koro mano be nyaka ing'e. Challenge moro kendo en kuo. Yudo ka employees mindiko ng'ato dwa mano kwali ama gotieno ng'ato nya kwali. Koro nyaka imany security be koro nyaka ing'e ni anga keto security mane madhi keto mondo koro at least kik kwala. Ohala ber gimomiyo anya wacho ni ohala ber ing'e ni jo ohala ok nya koso pesa. Ok anya pimre ng'ama ni office marito no chule end month an ang'iyo gi pesa ma kawuono 2,000 donjo 5,000 yani ok di baga na onge pesa na rito end month. Koro ohala en gima ber nikech in gi pesa sate kitime maber in gi pesa sate. Ohala kendo gima ber ni an kanya wacho ohala ni osegula mo kaka chona 7 years kana chako akano pesa ayudo kan gi 100,000 anyiew pikipiki ni en mani koro jomimiyo kana wacho employees are challenge negi challenge ama end up na uso pikipiki na 30,000 mano dhi chaka akeno ng'ato kwaya pesa miyo 200,000 nonego be nwanyolo moro kanyo wapogre but nonyiewe to be nolal kode achaka keno. Koro ma wang' ni namwa dhi keno gi
sako machieng moro ayudra gi 500,000 kora pinya 500,000 adwa time nade na nyolo mar 500,000 entie nyaka sani. Facebook na iluonga ni Beatrice Okinda, then an gi wall mar tich iluongo ni Wallsbet Pala. Kanyo kidhi tiyo gi line achiel, namba na mar Facebook e namba na mar Ohala e namba my personal number. Koro namba na en 0721 276402 0721 276402. My parting shot tanya wacho ni ya ji mondo ti matek, onge gima biro mayot. Kila ng'ato oti matek, to maber ne joma mine tiuru matek. En mor mara ni bedo kod nyako Ramogi Jwang'e are wachak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Watime kendo juma manyien ka wabro menyo ni ohala machielo kaka inyalo chake kendo tae yo makare na tae chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani.